Kawadhi nyime ni Gavanas mawakeini kotelnegi kod Gavana ma Machakos Wavinya Ndeti oromo kawuono motelo ne chenro motisi kaka Machakos G7 madhi timore alap ma Kenyatta. Wavinya wacho nobiro yawo ayanga chenro mag kaonti e sekta mopogore, gino mabiro jiwo kendo konyo rowere madirom 2,000. Jatend riwruok Gavanas Anne Waiguru olero ni chenro mag G7 geto jiwo jok mamine weche mag telo kod dongruok. Gavanas mawakeini go biro riwore kodgi e nyasi no kaka yor sumo paro e weche mag dongruok maginyalo chwalo e kaontis gi. It will be a pleasure to showcase our projects in healthcare, youth empowerment, talent development, social welfare, climate change, infrastructure, and a project under Mama Initiative, the Matu Daycare Center. I note with satisfaction that a total of 276,000 individuals will benefit from these empowerment programs. The idea of the G7 is to encourage women in leadership, first by starting to encourage those who are already elected, but also by coming together, visiting one another, looking at what the projects our colleagues have done. We hope to encourage those who are aspiring to leadership that it can actually be done.